Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Macha e chendo ni en Andrew Otieno kenda mor mokalo ni wendo wa kendo jalonywa osechopo e studio. Yena mondo mi arwake obonyiso wa nyinge en wuod kanye olonye weche mage kaeto en emodhi miyo watwak mwawuoye odiechieng' ma kawuono. Machiegni e chendo mar penj laktar. Erokamano Ruth. Nyinga en Felix Odhiambo Otieno. An wuod Kabondo Komala Homa Bay, Kabondo Kasipul. An ja chiwo thieth kendo atiyo kod jo man gi chandruoge mopogore opogore. To kawuono daher mondo mi wawuoye achiel kuom wuoth maduong' mokalo mar ngima mar ng'ama miyo ka pok ogamo remo, kosegamo remo ma wawuoth kode nyaka thuolo makoro nyathi inyuolo. Erokamano ahinya mor mokalo kendo arwake chendo mar penj laktari. Wacho ni en safar ma bende onego bed ni kawo gima ino madwarore seche mapok ng'ama miyo ogamo remo kata seche mapok omako ich ma owuoth gi jini duto te kuom dweche 9 mochop kama koro okonyore. En ang'o gini monego bed ni joma mine timo kapok gigamo remo seche ma gidwaro kata giparo ni ber mondo mi koro oyudie nyathi kata omak ich? Mokwongo ka ng'ama miyo chano mondo mi ogam remo, onego bed ni en kaachiel kod jal ma gidak godo gibed gi ikruok malong'o. Kendo achiel kuom gima duong' mokalo monego bed ni gitimo en ni onego bed ni e kind dweche 2 gi dweche 3 kapok gichopo e thuolo mar gomo mondo gibed kod nyathi kata miyo gam remo, onego bed ni odhi osiptal mondo laktar onene, mondo laktar opime, mondo mi e thuolo moikore mondo mi ogam remo gibed ka giduto giwuotho kaachiel kod laktar, ka laktar nono ngimane, nono chandruoge ma sama onyalo bedo godo kendo miye kata mana advice kata gigo monego bed ni ong'eyo kapok ogamo remo. Koro e thuolo ni ka gisedhi osiptal ni bed daktari ng'iye kendo ng'iyo ngimane, kae kama koro daktari biro ng'iyo ni to e thuolo ma miyo ni dwaro mondo ogam remo to en kaka ng'ama miyo ngimane chal nade, be nitiere e familia mare kata ngima mar joodgi tuoche mopogore opogore kaka tuo mar sukari, tuo mar adundo. Onego bed ni ng'iyo ni to ka dipo ni ma ok gamo remo mokwongo to wuoth mar ngima mar bedo mayach mokalo ne chal nade, nikech mano nyalo konyo daktari kata nyalo konyo laktar mondo mi ong'e ni to ang'o gang'o onego bed ni miyo ni timo kapok ogamo remo, kata ka osegamo remo to wuoth ma gidhi wuotho ne wuoth machal nade, nikech dhano ka dhano kata miyo ka miyo onego bed ni kawe kaka ng'at achiel ting'iyo ngimane kaka jal mani kar kende. Ok onego bed ni wacho ni ng'ane nodhi kama koro in be waneno ni mbe ka iwuotho wuodhni. En wuoth ma ng'ato ka ng'ato kawo kod laktar, kawo kod jal modak godo kod familia mare ka giwuotho kanyakla. Awinjo kimulo gimoro kacha ni kapo nosegamo remo safache machien kocha ne chal nade, ang'o momiyo idwa ni mondo mi otud mano koda samoro remo modwa ni mondo mi ogam sani kata ich modwa ni mondo mi omak sani? Wa nyisoga mine kata joma koka dwa gamo remo mokwongo ni onego bed ni sama gidwa gamo remo bed ni timo kamano mondo mi ng'e ni to kane bed ni nitie chandruoge moko mane nitiere e wuoth kata safar mar ich mokwongo kata ich mane nitie kapok ma obedo, laktar gombo mondo mi ong'e ni to chandruoge gi ne gin gik ma nobedo nade, yedhe mage manitie ka ne nitiere maybe ne yudo tuo mar sukari kane in kod ich mokalo. Idwa ng'e ni to daktari dwa ng'iyo gima dho ngere luongo ni assessment, kata dwa ng'iyo ngimani e yo ma kende ahinya mondo mi ong'e ni to chandruoge mane bedo godo ka dibed ni ginyalo bedo kendo e safar mar ich midhi bedo godo ni koso gin gik minyalo geng' koso gik mok nyal bedo. Kamano. Erokamano ahinya. Koro seche ma ng'ama miyo osemako ich kata mosegamo remo, en ang'o gini onego bed ni ochako gi kar kanye mondo mi safache ni obed maber? Erokamano Ruth. Mondo mi safar mar bedo mayach obed maber en ni e thuolo ma miyo ofwenyo kata ma miyo chich ni ogamo remo, onego dhi osiptal. Sama odhi osiptal
daktari biro kata laktar biro nono ngimane kako dak, biro nono to chamo chiemo mage, biro nono to familia mare ni tie gi tuoche mage manitie kech nitie tuoche moko mayudo gund dhano kata familia ka familia. Koro idwa ng'e ni to ngimane chal nade, onego bed ni sama odhino tipimo rembe nikech idwa ng'e ni to sama yach ni idwa ng'e ni to remo ma en godo chal nade, nikech remo katin to gimiyo ma yach chandruoge mathoth nyalo bedo nikech onya koso remo kata nyathi cha ok nyal dongo maber. Koro onego bed ni ing'iyo ngimane king'iyo remo, onego bed ni ing'iyo kata igo picha mondo ming'e ni to nyathini ma osechako dongo ni osedongo marom nade, kata ben gi chandruoge moko ma sama onya bed ni already en godo e ich kucho chonde. Kendo idwa ng'e ni to sama miyo ni dago ngimane nitiere advice ma koro nyaka laktar miyi. Onego bed ni ipuonje weche mag chiemo michamo, kaka onego bed ni ritori, gik monego bed ni timo, to gi kaka onego bed ni in kaachiel kod wuon paro nikech Ruth ngimani ok en ngima ng'a miyo kende. Onego bed ni giwuotho kaachiel kod wuon pargi kata jaode kata jal ma ogama ma giduto ne gin godo kaachiel sama ne giyudo nyathini eki. Kamano. Anyo kimulo kacha kar remo kanyo bende ipimo no maber mokalo ni bende ni nitiere kod remo moromo e dende, nikech ka remo koromo to kata gima nyathi ok nyal bedo maber ahinya. Chiemo mochamo nikech kotenore kod chiemo mochamo rateke ni mag del ma bende biro konyo gayo tuoche mopogore opogore ma bende kapo nono ni ok oga to nyalo kelo chandruok ne nyathi ma samoro nitiere ich ka iwacho kacha ni idwa ng'e ni alwora kamodake ting'yo nikech ang'o? Alwora kamodake ber nikech idwa ng'e ni to miyo ni kamodake be odak dak mowinjore kata manyalo miyo ok okale pek ka en miyo mayach. Nikech wang'eyo ni tuo malaria kelo chandruoge mang'eny e ngima mar ng'ama miyo mayach. Koro wadwa ng'eyo ni to kamodake cha be onindo kama bonindo ka oumore kod net mothiedhi mondo mi ogeng' malaria. Bo en gi kuonde kama odake no be nitiere gik manyalo miyo suna nyalo dak kaka samoro pige mogudore, kata samoro kuonde ma maybe nyalo bedo ni nitiere kod buya manyalo miyo suna nyalo nyuol kuonde go mondo kik obed gi malaria. Mago nyaka ng'e. Bende onego ng'e ni to jal modak go be ni en ng'at ma madho ndawa, nikech wang'e ni ndawa nitie jok ma madhe to kata ng'ama ok madhe kobet but ng'ama madho ndawa to harufu no kong'weyo to dhi donjo e dende to nyalo affect nyathine. Koro wang'iyo ngima mar miyo ni mondo mi chuth wang'e alwora ma kamodake mondo mi wageng' gik mwanyalo geng'o kata wachiw advice mowinjore. Koro wantiere kod mine adi Kenya ka, wantiere kod mine manyalo romo adi Kenya ka, to seche magi pek duto to kang'eyo kaka utimo mondo mi ubed gadiera ni gik micheko gi gin gik matimore kaka mine gi owacho adier e klinik, kik mondo mi kik waket ngima ng'ama miyo kata mar nyathi kamarach. Chutho wang'eyo ni kwa wuoyo ngima mar ng'ama miyo mayach to onego bed ni wan gi at least miyo mayach onego bed ni limo laktar kata dhi e klinik kinde ding'wen nyaka diboro. Koro kwa puonjruok mokwongo to bende wawuotho kode wuodhini duto ka oduogo e klinik to wapenje chandruoge ma samoro kalo godo, be samoro ka en miyo ma nigi chandruoge mopogore opogore kata miyo ma samoro ngimane ok ber ahinya, ber ka wamiye namba wa mondo mi pono ni nitiere gimoro manyalo bedo ni oket gik ma wapuonjo kobed makare to nyalo go simu mondo mi wang'e kaka wanyalo wuotho kode mondo mi wayud konyruok na nyathi kod gimiyo. To magi gik matimore e bombe kende koso magi gik matimore e gwenge bende, nikech mine duto te gin important, nyithindo duto te bende gintiere boma bende gintiere kor gweng'a. Mama wacho kae gi bende timore kor gwenge koso gin mana services ma yudore e bombe kende? Magi duto te yudore e kor gweng' kendo yudore e bombe, kendo mine mayach no bende ng'eyo ni bende gilimo laktar, kendo nego bende ging'e ni gin gi ratiro mar dhi osiptal mondo mi thiedhgi kata ka gin e boma kata ka gin e mier kata e dala kocha. Awinjo kimulo kar weche mag chiemo makare kachiel kod dak makare aninde bonet mothiedhi mondo mi wageng' gik moko kaka tuoche mag malaria. Waduto te wang'eyo kata ka wan e studio ka ani thothne ni weng'o ok chalre, yuto bende opogore. Ere kaka wabo neno kata wabo bedo kod adiera ni miyo mantiere kor gweng' kata miyo ma samoro yore mag yuto bed pek matin pod oyudo thuolo mar chiemo makare, pod oyudo thuolo mar nindo e bonet mothiedhi, pod oyudo thuolo mar neno ni odak e yo
makare mondo mi orit ngimane kachiel kod mag nyithindo. Nikech adier piny tek ma samoro mondo mi kata ng'ato oyud chiemo manyalo rome gi nyathi moro nyalo bedo matek. Ok ang'eyo ni kae tinyalo wach ang'o. Penjo makare, kendo gima go mondo mi awach ni migawo mar thieth kata sirikal pogo ga nede nikech achiel grup no be ne miyo nede gi gin mine mayach. Kono be mine mayach sama dhi e klinik mokwongo nego be ni minet. Koro net ok ne be ni nyiewo mondo mi wageng' malaria. To kwadwa wuoye weche mag chiemo, gimonego be ni miyo mayach timo ne be no chamo gima dho ngere luongo ni balanced diet, kata chiemo ma chiwo gigo duto te kata madili duto te midwaro e ngima mar miyo ma pek. Koro wang'eyo ni chiemo nitie kaka opogi e kidieny ka kidieny kata migawo ka gima mopogore. Nitie chiemo mamiyo ji teko, chiemo ma gero dend ng'ato, chiemo manyalo geng'o mondo kik ibed kituori sate. Koro kanyalo wacho chiemo ma medo ji teko, wan kod kit chiemo pogore minyalo yudo, be ni yuto ni nok kata be ni yuto ni bet bop. En kaka chiemo ma gero dend dhano, en inyalo yudo ring'o, inyalo yudo rech, inyalo yudo ganda. Ka in dala kuchi inyalo yudo ganda, samoro beche ok tek kata samoro japur inyalo yudo. Inyalo chamo kata mana gweno, ka dipo ni in japith inyalo yudo gweno mondo mi cham mondo medi oket dendi obed makare. Chal gi chiemo medo ji teko, inyalo chamo kuon, inyalo chamo mkate, inyalo chamo rabuon, magigo mayudore bombe kata gigo mayudore ang'owa dala kucho. Chiemo ma wanyalo kwayo mondo miyo cham gin chiemo ma medo remo e del. Achiel kuomgi wan kod spinach, wan kod it susa, wan kod apoth, to gi wan kod samo kinyalo yudo ring'o be inyalo chamo liver kata chuny. Oseyudore ni kichamo ma ok ng'eny ahinya, nitiere kiwango monego bed ni chamo mondo mi be okonyi e medo remo. Mana kaka kinyalo yudo ka bet ni ichamo olemo, nikech olemo kichamo to miyo roteke mag dendi bedo motegno kendo geng'o mondo miyo ma yach kik bed gi tuoche sate. Koro inyalo chamo kaka oranges, inyalo chamo gi olembe mamoko manyalo konyo mondo mi iduto te koda bed ni yuto ni tin kata yuto ni nok, tiyo chamo gigo madwaro mondo mi ngimani kod ngima mar nyathi obed makare. Nikech gimoseyudore kata gima go mondo ng'e anyisi ogandawa en ni ich ok en tuo. Koro ok onego bed ni nitiere chandruoge ma ich kelo ne dhano ma samoro walal kata miyo kata walal nyathi kata walal gi duto te. Onego bed ni waduto te wawuotho wuodhni kanyakla mondo wayud konyruok kendo ngima nyathi gi ngima miyo obed makare. Yeno wakaw yoyo nyakwara mogi ajuang ka waduogo to abiro dhi nyime kar ka chiemo kanyo kachiel kod twak matut kotenre kod ritruok kata keto ng'ama miyo bed maber e diere mopeka. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Jarikni jamwod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Gin nyamburko mathoth jowuoth sani ohero kaluwore gi nyadhi margi, kwe manegi kod chenro makare ma oket ne jowuoth. Ahero idhe nikech oonge gi koko. Sama idhi tidhi ka iwinjo ka in nyamonge. Ginenore kaka achiel kuom duoko ewi lwenj kedo gi lokruok chal kor lwasi. Nitie jok mong'e mtokani mosehere.
makoro kata kochopo e stage tidhi yuda ng'ato kochung' rite. Kaluwore ni ok gigol kwiri ma ikelo gi mauta ma nyamburko mamoko tiyogo. Not only is it profitable, but it also very friendly into our environment. Tudri gi Lydia Okeyo chieng' Jumapil kokelo ni sigana mar bas sitima mana e Ramogi TV. Kotenore kod nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mose kedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende wanyalo luongo ni emotional kata psychological support kaka anyuola, kaka family, kaka jogo mose bedo kod jogo mantiere kod tuoni. Temuru matek mondo migi chir, kik ketgi kod akweda mondo migi yud hera kachiel kod sir magidwaro. Oteni kelonwa kod Royal Media Services, we care. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Kitwa, kitimbewa. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon, mondo ne ondhi yie ka niketo gimomi luongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo, ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabuogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dier. Iolo ni mana ng'owa, kuoye miketie. Kowuok e timbewa, nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gin. 111, ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, kod James Rabala, mana e Ramogi TV. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Wang'iyo ritruok mag mine e diere magipeka kata e diere magiyach. Kidieny mokwongo wayudo kacha ni seche ma miyo poko paro kata koseparo nodwa ni mondo miyo makich, nitiere ikruok manyaka obed godo. Gin ikruok kaka mane? Gin ikruok mar neno ni dende oikore e yo makare. Ere kaka del ikore e yo makare? Ka odhi to timo limbe ir laktar pime none, ng'iyane ni kapono nono ting'o itgi lakseche go bende ijni ibro ting'e kinde mowinjore ka ok obedo kod chandruoge kata matin. To bendo chiemo makare mondo mi dende obed motegno
rateke mag del kod weche makamago. Kaito yudo kacha bende ndika ngama miyo sema ko ich nitiere kako nego beno ritore jalony marwa opimonwa kacha ni yore mag ninde bonet mothiedhi mano en gima chunyo yore mag chiemo makare koro gima ne wang'eyo ka en chiemo makare ni en chiemo makare machal nade wantiere kod gik moko kaka balanced diet kaka ipimono balanced diet apa ni magin gik monyalo timo kata dal inyalo pidho gwendi moko nyuolo ni tong donge inyalo bedo kod nyakrunde ni moro iyude alode kod weche makamago itiere kod diendi moro inyalo nyiedho chak kod weche makamago ere kaka kendo wanyalo improve yore mag chiemo ne mine mapek e yo mayot ma wanyalo yudo ka wan dala. Erokamano Ruth. Gimonego watim ne onego bene sama wadwa konyo ngima mar miyo mayach to nego kik wa kete kod tich mapek ahinya. Ithuolo ni ber ka jalo modak godo kata familia mare make sure ne omiye arita makare e yor chiemo. Mana kaka wasewacho ni onego bene wabedo ka wan dala kucho inyalo bedo japith gweno moro kata mana diek kata dhok no bene nitiere mondo mi wayud chak ma miyo ni nyalo madho kata yore pith wanyalo yudo gik mwapidho mwa e puodho kaka bando kaka rabuon kaka mchele gi oganda soya bean gi gik mamoko. Koro gimone bene watimo ni no bene waikore mondo mi chiemo minya yudi puodho manyalo konyo ngima mar ng'ama miyo no bene bedo to wapuro to pesa moro bene wan go mondo mi kik miyo mapek ni bene e thuolo mondo bene chamo balance diet to konya timnade konya cham kesa mo gionge puodho on benya nyaka nyo kesa mo wan e town kama puodho minya puro timnade obedo maonge konego bene wabedo ne waikore ne ngima kata ting mar ng'ama miyo mapek ni chakre ka samogo ilo ya gamoremo kata samoga moremo mo wuodhne mapogo miyo kod nyathi ka duto ngima gi kare. Okang mane monego bedi ng'ama miyo chako dhi e clinic kosefwenya ni opek bang' thuolo marom nade kosete kata ka ni ofwenyo no opek to onego bedi dhi e clinic appointment mokwongo onego bedi timo karamo. Appointment mokwongo WHO kata World Health Organization chon no recommend kata ne dwaro ga ni kaber to miyo ber ka dhi kata lemo clinic de ngwen e thuolo ma o pek kata samo yach to gitinende ne to gima wang'iyo maduong' ahinya ne e sasa ma miyo ni chich kata ma miyo ni fwenyo ni ogame remo to nego dhi e clinic ne mokwongo. Clinic kata namba mar dhie kako biro ko dhie clinic depends gi ngima mar ng'ama miyo kinyalo kasa mo nitie jok moko ma ngima gi mar bedo mayach onge gi chandruoge mang'eny ko samoro en nyalo dhi ng'wen to thuolo ma sama onego bed ni koro konyo nade oromo to nitie jok moko ma samoro kaluwore gi kaka dendgi chalo kata pek ma samoro gin godo e yo mar wuotho kod ejni nyabene ginyalo limo clinic yore mopogore koro immediately kata sama ng'ato miyo mayach ofwenyo ni ogamo remo onego dhi e clinic mokwongo mondo daktari onone mondo pim remo ong'e ka gik ma asewacho kaka remo ma chal nade dende gi otin koso ng'eny to gi ng'iyo tuoche mamoko ma samoro nyabedo no nyalo bedo godo kata mano bedo go last time kata mantiere anyuonde kata familia mare ko nitiere gigo mang'eny monego ni pimo koro omber kodhi mokwongo nikech samoro ijni en ich ka ich ing'iyo kaka ich achiel no kinya ng'iyo ni samoro miyo ni ma ich mar ang'wen koro samoro osebiro konyuol maber koro mabiro expect nyabedo maber en gima onego bed ni odhi chon mondo wuoth makare kod laktar mondo miyo oyud thieth makare mondo ngima mar gima ma nyathi obed maber. Ayo kimulo kamoro kanyo ni tije mapek ok onego bed ni keto godo ng'ama miyo to kaka wanene picha ni waneno ka diere ma ng'ama miyo pek lokruok thoro bedo e dende mang'eny mokalo e seche ma pok obet mapek dende chal kama dende lokore loka kamano ma koro dende lokre mokalo ka koro nyathi sechopo dweche 9 tich matek chal nade to kang mane monego bed ni koro otie tije mantiere kod pek machal nade e dweche 5 e dweche 6 kamano inyalo leronwa kanyo. Anyalo wacho ne wan gi ich ma dhiga kuom dweche 9 koro sana miyo ma pek onego bed ni dweche 3 mokwongo to gi dweche 3 mogik
wan kod migawo maduong' ahinya monego bed ni miyo machal kamae ber ka ritore e yo mopogore opogore. Sama koreka miyo gamo remo, onego bed ni kane odhi e puodho to onego bed ni odhi e puodho ma opur kuom seche mang'eny. Maybe kan gi nyakirundu ne moro onyalo puro yes but matin. Ok onego bed ni oriewore ahinya nikech samoro e riwruok ni obiro chako bedo gi chandruok mopogore kaka monding maremo, kata samoro biro bedo ka samoro lumbore ne rame. Koro onego bed ni kata kotiyo yes onyalo tiyo matin nikech physical activity kasa bedo active ber. But koro kodhi ahinya ma samoro iyudo ka samoro ka en miyo man dala to odwa chiew gokinyi, oyek nyithindo dhi sikul, odhi e puodho, oduogi oted ne nyithindo, odhi e chiro, samoro ogo ohande moro matin. Koro iyudo ka samoro mamani are okinyi nyaka odhiambo onge kata gi yweyo. To gima wang'eyo ni e ngima mar ng'ama miyo ma yach onego bed ni kane onindo kuom maybe seche moko 6 kata to seche moko 8 in a day, to onego bed ni omedo thuolo mar ma yweyo. Koro kotiyo mang'eny to kobedo thuolo ma yweyo noeko. Koro kwang'iyo dweche 3 mokalo gi dweche 3 mogik, dweche 3 mokalo gi wadich go nikech wang'iyo kaka nyathini, kech mae thuolo ma miyo gamo remo, nyathi onego bed ni koro dongo kama onego bed ni odonge. Koro ka mamani ok ywe to samoro nyapoka samoro mamani tim nade iye ni nyalo wuok. Kendo ka wang'iyo dweche 3 ma uchini nyuolo nyathi, onego bed ni ok uti tije mapek nikech tijegi kotiyo mapek ahinya to nyalo miyo muoch bi kata monyuol nyathi ka sa podi. Koro onego bed ni oduto te dweche 9 go te oyweyo, lakini wadich ahinya gi dweche 3 mokalo gi dweche 3 mogik. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Iwinjo gima jalony wacho kotenore kod tich matek kata riewruok mang'eny kata ting'o gik mapek e seche ma ng'ama miyo pek. Dweche mage owacho ni dweche duto te mag yach onego bed ni rito ng'ama miyo ni e yo makare. To kama delicate ahinya wacho ni en dweche 3 mokwongo kod dweche 3 mogik. Kanyo ang'o matimore e dweche 3 mogik? Wachako dweche 3 mogik koka wang' waduoge e dweche 3 mokwongo kod gik ma ok onego gitim completely. E dweche 3 mogik wanyalo yudo ka koro ma thuolo ma nyathi osetegno, warito mana saa mondo mi tim nade mondo mi nyuole. Koro thuolo ni wang'eyo ni science wacho ni dend miyo ni kalo e changes mopogore opogore, kendo wayudo ka e thuolo ni ka ok wakao ngima mar miyo ni wamiyo teko ahinya, to samoro muoch nyalo biro ka sa pok otim nade pok oromo. To muoch kobiro ka sa pok oromo to nyiso wadhi nyuolo nyathi masane podi. Sama nyuolo nyathi masane podi ni wadhi keto ngima mar miyo ni gandaki kata gi chandruok mopogore opogore, kendo ngima mar nyathi cha bende bedo gi chandruok mopogore opogore nikech samoro onyuole ka onyuole ka sana ng'owa sama onego bed ni nyuole pok oromo. Koro onego bed ni warito ngima mar ng'ama miyo ni kod nyathi e yo mowinjore ahinya. Bende thuolo no wayudo ka nikech koro nyathi koro osedongo, ochiwo weight ahinya ne min gi kucho chonde. Koro onego bed ni miyo ni koro bed ni ne otiyo tije mapek ahinya nikech mago duto nyalo miyo kata ngima ma nyathi cha ok tim nade ok bedo makare. Nikech nyathi be ka yweyo onego bed ni otugo seche machal kamago ka mamani ok odawo ngima makare, to kata nyathi cha bende nyalo bedo gi chandruoge kuma pod entiere kucho kapok onyuole. Kamano. Nitiere ga gimoro minyiso ga joma mine seche ma gidhi e osiptal kata seche ma gidhi e klinik iwacho ni due date. Due date en ang'o? Due date kata dhok machielo luonge ni EDD, that is expected date of delivery. Gi dhok ma dhowa ni en saa ma iparo ni miyo nyalo tim nade nyalo nyuolo nyathi moting'ono. Koro kwang'iyo due date tiyudo ka samoro kidhi e osiptal to daktari ndiko ni odiochieng' kata dwe miparo ni tim nade ni inyalo yude e nyathi kata inyalo nyuol. Mori nyalo pimo kaka u calculate kwa tiyo kod kalenda ni nyalo chunga chunga mondo nyis joma mine mondo mi ging'e ni seche ma iwacho ni EDD en odiochieng' makama kata tarik makama, mae gimitimo kata mae kwan migoyo kitiyo kod kalenda. Wanyalo tiyo kod ma kaka ranyisi. Erokamano ahinya Ruth. Yiena mondo mi ati gi ma. Koro iyudo ka miyo dhi osiptal to nyiso jathiw thieth kata daktar ni
ko penja ni to ni neno remo mogik karang'o kech kanye kama wachako godo to samoro onyiso laktar ni naneno remo maneno mogik ne dwe mar 9 to nochakore tarik 9. Koro daktari biro kao odiochieng' ma okwongo mane ichake neno remo ma nineno mogik no ma en tarik 9 ma dwe mar 9 2020 obiro medo ndalo 7 gi dweche 9 e tarigni. Baeto kosemedo to yudo ni onego bed ni ng'ama miyo ni timo nade konyore karang'o. Koro en literally medo dweche 9 gi ndalo 9 kowuok kuom tarik 9 dwe mar 9 2020. Ma king'iyo mano ti wadhi yudo kama koro miyo ni ber kanyuol tarik 16 dwe mar 6 2021. Mae ka wang'iye yo machal kama to en expected, ok en odiochieng' mochuno ni chieng' ema ber ka miyo timo nade konyore. Chutho nonro oseyudo ni atamalo 4 to atamalo 5 ema thothgi yudo ka gikonyore e tarik kata exact date mondik negi mane daktari kata laktar no expect nonego bed nokonyore. To nyadi mang'eny thothne wang'eyo ni mine nyalo konyore chare wik ma 37 nyaka wik ma 42. Koro e thuolo ma e kinde no miyo mayach nyalo nyuol sa asaya. Koro ok en the exact date but en kama koro waiki godo mondo mi ing'e ni laktar nondik na nyalo yudo nyathi e thuolo machal kama. Koro ikori godo. En ikruok madwarore nyakwara Mugeji wang', ikruok berabera chuth wakawiyo ka waduogo to wadhi nyime kik idhi mabor kik isud kata matino. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo Manera Movie TV. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace.
Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811 380# to get Thank You, Lord. No one should imagine or contemplate that a decade-long arrears can be paid in phases, because they are saying they don't disseminate knowledge to students in phases. Jotije mbalariany oramo ni ng'anyo margi pod dhi mbele nyaka chulgi gopegi duto. Piny owacho ogolo chudo mar kawo opande manyien kod wilo opande kuom thuolo mar dweche 6 mabiro. Tumekimbilia Kenya kukaa juu huku tutakuwa na amani kidogo ya kuishi na kutafutia watoto biashara na kutafutia watoto kitu kula na kusomesha watoto. Moko kuom jopiny Tanzania donjo e piny Kenya ka giringo lweny matok yiero ka dhungruok mar geche bende oneno e tong' bombe ma Kenya gi Tanzania. Penj laktar kokalera mugi TV ngima en mwandu wang'iyo ngima ng'ama miyo diere ma opekere kaka onego beni oritore. Wantiere kod EDD kata odiechieng' ma laktar lieko ni onyalo konyore. Ang'o momiyo ber ka ng'ama miyo ng'eyo ka odiechieng' monyalo konyore kata due date mondo mi obed kod ikruok machal nade, ikruok kaka mage madhi konye kachiel kod nyathi. Erokamano ahinya. Wagombo mondo mi wanyis mine mayach odiechieng' ma waparo ni kata wanyalo lieko ni ginyalo yudo nyathi mondo obed gi ikruok mang'eny ahinya. Achiel kuom ikruogegi en ni e thuolo ma miyo oseng'eyo ndalo monyalo konyore, to onego bed nong'eyo ni to ka sa mar konyruok obet, to onego bed onyalo dhi osiptal mane. Koro ing'eyo osiptal kata od thieth minyalo dhiye. Ing'eyo ni to jal mane ma biro teri ka sa mar nyuol timnade orom. Kiny samoyo ka ok ong'eyo to samuch nyalo biro ka kata ikruok mar jal manyalo teri osiptal ok timnade pok ne oingo kata pok nonyiso kata pok ne giwinjore godo. Koro onego bed ni ing'eyo kumibiro dhi nyuolie, ng'at mabiro teri, to gi yo mibiro dhi godo. Ka en gari no bed ni fare ma gari isechako nade iseiko. Ka en kata ka en yo machal nade isenyiso jirandi moro ng'ato kata ng'at moro machiegni ni kaluwore gi ngima man go ni kata ich mating'o ni onego bed ni akonyora tarik ma kama kata dwe machal kama. Koro kobiro chopo ndalo no tabiro gunisi mondo mi koa. Koro iyudo ka mode of transport kata pesa midhigo kuno semanade nitiere. Onego bed ni ong'eyo mondo mi be oikre gi yudo lewni mag nyithindo ma dho ngere luongo ni unisex. Lewni mok gin mek nyiri kata ok gin mek yawuowi, nikech samoro po no kitimo scanning ming'eyo ni to idhi yudo nyathi ma wuowi kata nyathi ma nyako. Koro mago be gik monego bed ni bedo. Onego bed ni be ibedo gi ikruok ni sama muoch obiro ang'o monego bed ni timo. Ke samoro nyalo bedo ni nitie emergency, to samoro ng'ama be ka konyi ng'ado rieko en ng'ama ni mabor. Koro ne bedo gi ng'at moro ma be wuotho kodi machiegni. Onego nyalo bedo jaodi, onyalo bedo mamani, kata onyalo bedo min jaodi, ma ng'at ma en go machiegni ma inyalo bedo godo close e yore mag ngimani, kendo inyalo nyise ma kadipo ni sa mar ng'ado wach ma apoya nono chopo, to ok ni podi go simu Nairobi samara ng'ama in ga ot kata ng'ama iketo machiegni mabor kodi kata sama oyude tek. Koro ibedo gi ikruoge mopogore opogore mondo mi ka sa oromo to en gima ok poyi, nikech en gima ni iseng'eyo kendo ni iseikori ne. Wathoro ga bedo kod chandruoge mopogore opogore seche ma ng'ama miyo pek. Iyudo ni samoro ka ng'ama miyo pek to entiere kod wich bar makagi kacha. Iyudo samoro ka ng'ama miyo pek tiwinjo ka dende ojony kata entiere kod ich mafundore, wanyalo wacho kata ni bloating. Kapo ni ng'ama miyo mapek entiere kod chandruoge gi, onego bed ni otimo nang'o? Nikech thothne kotende kod chenro mar penj laktar wacho ga ni ng'ama miyo mapek ok onego bed ni tiyo ga kod yath aoyaye. Miyo mapek mana kaka isewacho, adwa nuoyo kanyo kendo awach gi teko mathoth ahinya Ruth, en ni miyo mapek ok onego ti gi yath moro amora ka ok onyise gi laktar. Nikech ang'o, inyalo po ka samoro yath mikawono
emoketo ngimani kata ngima ma nyathi miting'o temanade obedo kod chandruok. Konego bedni jal mapek ok onego bedni muonyo yath moro amora monyiewo kende ma daktari ok onyise ni yes ma ber gi ngimani gi kendo ber gi ngima ma nyathi miting'ono. Koro ok onego bedni omuonyo yath moro amora ma ok onyise gi laktar. To e thuolo ma samoro gikale chandruok puo nikech nitie chandruoge ma kaka isewachogo samoro bedo gi bloating. Bloating inyalo kata kawo pi mamor timodhi. Mano en gima ok nya chando ngimani to ok nya chando ngima ma nyathi. Samoro iwacho wach mar olo. Olo onego bedni ka miyo mapek nasewacho ni ok onego bedni tiyo tije mapek. Onego ing'e ni to sama iachne be nitie tich moro mapek mamiyi timnade ibedo ma ol. To be ichamo chiemo mamiyi madili kata balanced diet ma wawacho cha nikech samoro chiemo michamo ok en balanced diet omiyo samoro nitie gigo motimnade mikoso. Koro pono ni chandruogi obedo be kinyiso laktar mari mondo mi laktar ong'adni rieko kendo wuoth kodi yo mowinjore ma ok ibedo kod chandruok. Omiyo be ka daktari ema puodho yath mitiyo godo ne chandruoge ma in godo. E seche ma iwinjo kituo tem matek mondo mi ine laktar, kik idhi adhiya ni idhi nyiewo yath kendi in owuon ok in laktar. To onego bed ni pimo ni to yath ma imini en yath madhi kelo chandruok kuom gima nyathi koso en yath manyalo kelo chandruok ne in owuon. To kapo nono ni ionge kod adiera to tem matek mondo mi ine laktar. Awinjo ka jalony marwa omiyowa ranyisi maber mokalo ni kapo nono ni winjo kiol ahinya to ng'i ane ni en ang'o mitimo manyalo miyo bed ni dendi ola. Debe ni okichiem maber, debe ni tiyo tije mang'eny kod weche makamago ka chino wuona emikaw kang' mondo ming'e ni kaka inyalo duoko chien olo mari. Wang'e ni chandruoge kata tuoche mopogore opogore kaka diabetes kata tuo mar sukari ma thoro mako joma mine mapek, samoro kata tuoche moko kaka mag pressure ma bende nyalo mako joma mine mapek. Ere kaka onego bedni gi handle kata ere kaka onego bedni gi wuotho wuodhni? Gimono be ni miyo temo mana adwa dok chien matin mondo achake de kanyo. Nawacho ni wuoth mar ng'ama miyo mayach no be no wuotho kod laktar e ngimane duto. Koro sama idhi e osiptal mokwongo mane idhi e klinik mokwongo cha be ka laktar nose pimo dendi moyudo ni to inyalo bedo ni inya bedo gi chandruok mar sukari, kusi inya bedo gi chandruok mar high blood pressure, chandruok mar samoro inya bedo ni nitiere jok ma samoro ka giach to ok gicham chiemo no mokeye. Samoro en gima kochamo to wuok mapiyo piyo kata like maybe ong'ok kata ok onyal chamo chiemo ma chiemo no mokeye. Koro thuolo ne ka daktari na oseneni limbe mokwongo mitimo cha to kanye kama daktari time gime dhonge gone traging kata ng'eni mamiyo mangimane kod ich moting'one onego bed ni ng'iyo machiegni ahinya to mamiyo mangimane ne kare kaluwore ni samo chandruoge mamotimnade ok one kata danger signs kata gik manyalo nyiso ni ngima nitiere e andaki kata chandruok. Koro kwa wuoyo tuo mar sukari sama ne dhi osiptal to daktari osetimo screening kata daktari osetimo test ge mong'eyo ni to inyalo bedo gi tuo mar sukari ma thothne samoro biro nikech ich ma in godo ma dhonge luongo ni gestational diabetes. Koro iyudo ka sechege daktari bo wuotho kodi ibiro pimi to ka nitiere yedhe ma samoro onego bed ni miyi daktari bo miyi yedhe mowinjore gi ngima mari kod ngima mar nyathi nikech yedhe nitiere ma opuodhi minyalo ti godo. To ka dipo ni ok en gima nyalo kelo minyalo tiye gi yath to daktari nyalo miyi advice kuom gigo minyalo timo mondo mi sukari ni kik nade kik dhi malo kata kiket ngimani kod ngima mar nyathi miting'o ni ang'owa e andaki. Koro nitiere wuoth ma ng'ato ka ng'ato iwuotho godo kaka ng'ato ka ng'ato ngimane chalo kod ngima mar ich motimnade ma en godo chal gi kaka samoro ka in gi tuo mar ne wacho tuo mar high blood pressure. High blood pressure nitiere danger signs mibiro ng'e samoro kineno to ineno ka samoro ok inyal neno mabor ahinya ma kizungu nyadendo ni blood vision. Samoro in ng'ama nigi wich mabiro sate to en wich machwakore ma samoro biro to lal no bed ni daktari ng'i kendo pimo kaka otimnade kaka onego bed ni othiedhi kata kaka onego bed ni wuotho kode e thuolo machal kamano. Koro danger signs gi ka
oseyudore to gibedo manage kata ng'iyo gi yo makare gi laktar mondo iwuoth yo makare ma ok nyathi ohinyore to gimbe ngimani ok ohinyore. Amor kendo aduoko erokamano makende kuom kawo thuolo mondo mi puonj oganda wa kotenore kod ritruok e kinde ma ng'ama miyo pek. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi kata dwa ni mondo mi med puonje, imed konye, inyalo yudi kanye namba mar simu kata kama inyalo yudie kama itie, bende wanyalo duoko erokamano. Erokamano ahinya. Anyalo chiwo negi namba na en 0799 nyinga en Felix Odhiambo Otieno. Inyalo yuda Strathmore University kama atiye gi sani, kata wanyalo yudore Rongai, nitie klinik ma samoro wanene jotuo. Koro thuolo madagomba ahinya en ni kadipo nitiere chandruok, ng'ato onego bed ni neno laktar. Ok ochuno nyaka ne moneno, onya neno kech samoro ok en machiegni kod ang'owa kod kama nitiere. Erokamano. Erokamano ahinya. Amor kendo aduoko erokamano. Ageno ni odiochieng' machielo ka waluonge chenro tiboduogo mondo mi med puonjo oganda kaka wanyalo bedo kod ngima makare, nikech ngima en mwandu. Erokamano ahinya Ruth. Seche duto temo yudo thuolo dabedo gi mor mokalo ahinya mondo mi puonjo oganda wa mondo mi wabed gi ngima makare, mondo mi waduto te wane kaka wanyalo rito ngima wa, nikech ngima en mwandu mana kaka isewacho. Ageno ni puonjori achiel ariyo adek kokalo kuom chenro no. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiochieng' machielo oriti uru masani.